pone sirkal mamalo kata bar sirkal mamalo miluongo ni executive odhiro Doho ahinya, odhiri ahinya moyuke motunge momaye tiende monyalo chungodo malong'o, keto piny kama chalo nade e weche mag dongruok, nikech ma sirkal mani kod ting' gi singo mar jopiny nyaka chop chenro mage. Moko nyalo chuno ni nyaka dhi e Doho. Kopono tung Doho ahinya, sirkal nyalo timore yo nyalo bet machalo nade? Mokwongo we mondo aduok osiepna ma okili wadwa. Yes. By wacho ni wan kaka okinde onego bed ni wadil gi gik moko adek. Chik, evidence to gi facts. Omiyo kiwacho ni sirkal dwa golo Chief Justice, onego bed wacho ni ma evidence ni sirkal dwa golo Chief Justice. Kunya wacho ni tungni moro osebedo okinde moko dwa ni Chief Justice owuogi, koro mano sirkal ema dwa golo Chief Justice. Maka okinde mana kaka en gi kaka an. Kaponi okowinjore gi gimo kinde go dwaro, to kinde go tero wachono before the Judicial Service Commission. It is important ni mondo obey odwok gi by filing papers ge Judicial Service Commission. Ni gimo kinde di gitemo timo en gima okber. So I don't think it is proper ni wakao that accusation to extend to the executive, because okinde ma some of them goyo judiciary go inyalo ineno ni in the last few months ka goyo kata the sirkal mamalo. But then ipenja wach mar lwenye ki kantie lwenye kind executive to kod judiciary. As I've said, tension nyaka bedie kindgi. It should be a healthy tension. It should be a constructive. It should be a constructive tension. Ma the executive nego bedgini ni at all instances feel ni gimora mama git nyalo timo. The judiciary nyalo nullify. Gimora mora ma sirkal mamalo timo. Nyaka giikre ni samoro Doho nyalo kwero gi. Nyalo nullify. Okay, mano teko ma judiciary. Emomiyo judiciary nigi teko, wakili bro nyisi ni judiciary nigi teko mag orders moko ma judiciary nyachiwo. Ma nyalo ketho gima executive otimo. Nyalo kata ketho chik ma parliament otimo nade oloso. Okay? However, teko no nyaka gitigo in the legal language wanyo ni judiciously. Nyaka gitiko de in a way ma ka giseng'iyo all the facts, giseng'iyo all the evidence, giseng'iyo chik kako onego bed ni bedo itiyogo, and then decide on the best way forward. Okay? And without doing this, kaponi one arm of the government okoyie ni the other arm of the government ni authority, for instance judiciary be nyaka yie nitie tich monego bed ni executive ema timo. Emomiyo wacho ni nitie seche moko ma ka judiciary poko odonjo e dispute, to nego bed ni gikungo ging'iyo ni to the executive osetimo part gi magitieko koso wadi interfere gi tich executive. Okay? And without this, conflict nyaka bedo market pain. Okay? And no, almost always the loser and first and foremost the judiciary. Okay? A very good example ne waneno in India kane sirkal mar nyar Mahatma Gandhi niluongo ni Indira Gandhi negore gi judiciary. Judiciary at some point no gore gi sirkal no mogolo otamo Indira Gandhi chung. Okay? But kane odugo chung later after one term modugo or take over to no go regi judiciary mano chuno judiciary ma India ni mondo diogo chongi embele executive. So lwenyi mar executive gi judiciary most of the time in the long run judiciary kunyalo win. Okay? However, kawan gi onego bedi wan gi president ma always assure judiciary ni wabro miu space mar timo tiju kendo wabro winjo gimo wacho, but at the same time wabedi gi judiciary mang'eyo ni kik gikal mpaka sama gi hold the executive to account. Gi make sure ni giwe ne executive thuolo mar executive timo tijgi without unnecessary and undue interference. Okay.